Ramogi kamaro Manyien geno mara ni nitie kare rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokale Ramogi TV. Ka bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar yweyo mar Eid ul-Adha, ma en odiochieng' ma oganda jo-Islam time yweyo margi. Ka bende an gi geno ni oganda magin wetewa ma jo-Islam odiochieng' ma kawuono Idi ma kawuono tero weyo makare, kendo medo keto kwayo ne Jehova Nyasaye mondo mi omed kelo oganda kanyakla kendo ogony ridruok ma piny medo ridore godo mane pacho ka kende kata mane pinje mamoko bende maoko. Kendo mara en ni Idi ma kawuono teri makare, to jogo ma jo-Kristo bende kawuono yudo yweyo kamoro amora ma intie, an gi geno ni ngimani ni kare kendo ikori mar yudo weche manyien kokalo e Migago e Ramogi TV. Wan gi mathoth ma oseloso kendo koro dani mondo waketnigi ayanga nyakwa Ramogi kuom thuolo mar weche manyien mag Migago. Mokwongo wayudo ne thund weche. Oganda jo-Islam hingo nyasi mar Eid ul-Adha ka gikwayo fuong'ruok e weche mag uchumi mapacho ka. Ile video gera itakikana itupatie maisha. Ukiwa umemeza na umekula kabisa neno la Mungu, unakufa kweli? Huwezi kufa. Jalup County Commissioner Malwanda nono jotend dinde moko ma ichich ne konyo e chwalo oganda e dind Paul Mackenzie Mashaka Hola. Jodak makar Karon kod Tandare wacho ni sani ginyalo puro puothegi kendo dongore kaluwore kod apedha matimore e gwenge ma Baringo South. Arwakni machiegni nyakwa Ramogi mar yudo weche manyien adimba. Nyalo tudri kod namba 360 kata bende nyalo dhi e YouTube mar Ramogi TV, Ramogi TV kaachiel kod Twitter handle marwa en @RamogiTVKE. Machiegni nyinga en George Bati. Jodin mag Islam okwa mondo mi ochimre tir gi puonj mag buk maler mar Quran ka koro jo-Islam hingo nyasi mar Eid ul-Adha kawuono. Eid ul-Adha en nyasi mar rapara mar Abraham kod midhiero mane Ismail okalo e kaluwore kod buk maler mar Quran. Abraham ne dwaro chiwo wuode achiel kendo Ismail kaka misango, kata wuode achiel kendo miluongo ni Ismail kaka misango kaluwore kod chik manowuok kuom Nyasaye. Kata kamano, Nyasaye noreso Ismail kano chiwo ne Abraham nyarombo mopugno mondo mi oyang kar Ismail. Kane oyalo e msikiti mar Masjid Sheikh Nasur Mosque mantiere boma ma Malindi, Sheikh Abu Katada Salim owacho ni nitiere pogruok e kinde nyasi mar Eid Adha kod mar Eid al-Fitr. Joala mag din jo-Islam koni piny owacho nego jiw arita makare pacho ka mar gayo masiche mag monj kod nek ma itimo gi jogo ma ichich ni gin jolweny ma piny mag joka Al-Shabab. Giloso e alap matononoka e kaunti ma Mombasa nyasi mar Eid ul-Adha. Joyalogo koni onge tiende piny owacho tero jolweny e pinje maoko jiw arita ka ipacho ka to monj mag jonjore otimo enewa. Ikoni monj manotimore Lamu kama ji 5 ne onegi gi jonjore okomwinjo bed ni timore ka arita ojiw makare ka sani gikoni luoro koro kwako ganda mathoth modak kono chutho kaluwore kod monj mag njore. E nyasino gijiwo jogo mani kod nyalo mondo mi oparie jowetegi maonge kod nyalo, ka bende gikwayo jotelo mondo mi onyakwe kendo ket okenge mag duoko piny nengo mag mwandu masani koro ong'aore. Subhanahu wa ta'ala kutufikisha leo siku kubwa kabisa, siku ya Eid al-Adha ambayo kwamba ni siku ya tukufu yenye mazingatio. Wito wetu ni kwamba tudumishe amani katika nchi yetu ya Kenya, tuwe na upendo, tuwache mambo ambayo kwamba yatafanya nchi ya Kenya kuwa katika hali ya mivutano. Na kwa siku ya leo tuhakikishe ya kwamba ile sunna ambayo kwamba ni ya kuchinja, yoyote mwenye uwezo, si lazima uwe ni tajiri milionia,
Mungu iko amekuruzuku, kila amekuruzuku, tinda mpe mwenzako, ni thawabu kubwa sana, ukati ambao kwamba ukame wa pesa, ukame wa kazi, mfumuko wa bei. Kwa hivyo lazima tukumbukane na tupendane. Vipi sisi tuenda nchi jirani kuwataka kuwafanya IGAD wafanye sulhu kwenye nchi nyingine, ndani ya nchi yetu twashindwa kutatua matatizo yetu, itakuwa hatujafanya sawa. Ikiwa sisi tuna uwezo kuwasaidia nchi nyingine kutatua matatizo yao, kwanza tutatue matatizo yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jakomari Ruok mar oganda jo Islamic County ma Migori Omar Ibrahim oseo jod bura mamalo kuom midhiero masani okwako piny Kenya mar pek mar ngima. Omar manowuoyo e kinde nyasi maringo odiochieng' Idul Adha e moskiti mar Masjid Salam owacho ni thoth jod bura mamalo kod dich kod ngima jok mane oyierogi e lemogo. Omar wacho ni sani jo Kenya koro nyaka ikre ne ting' mapek mar ngima bang' jod bura kalo paro mar chik mar omenda. Bende wacho ni sani twak mar kweth mar Kenya Kwanza dwaro mondo gidhi godo nyime kod kweth mar Azimio okone ka dhi kelo lokruok moro amora e Kenya ka wacho ni gin mago makoro iketho go sa ma oywak kanyo weche mag chik mag omenda koro ketie kogno kendo koro chako tich. Wale watu wa siasa hawaangalii vile wananchi taishi, maslaha wananchi tokuwa namna gani. Hawa naangalia tumbo yao na vile watafanya. Hiyo ndio kitu zao, hakuna kitu kingine naangalia. Sasa hata kama naongea, wataongea nini? Solution ni kitu ambao wame na kushaamua na kushafanya sheria wamesainiwa kila kitu. Solution sasa ni gani? Labda solution hiyo tu, bila viongozi wote mnasema tuende barabarani tu tupige kelele, na hata zaidia sidhani kama tazaidia hiyo, lakini kupiga kelele tu hakuna manufaa. Ile kitu imefanyika na kujafanyika, na waliotuchinja mabunge zetu. Kawe record mountain record weche maga nyasi mar Idul Adha mabende en odiochieng' momiyo oganda obedo gi yweyo kawuono. Wadhiane motenre kod weche maga alam kata kamano e dinde mamoko. Jalup County Commissioner Malwanda James Alwodo obagoro mogi jodolo bang' familia moro mar ji 8 manitiere gwenge mag Emakanji wito ngimagi e bungu Mashaka Hola. Alwodo kwayo jokanyo mondo riwre lieko ng'ata magiyudo katiyo kod jodolo machiwo puonj mobam. Bende ojiwo jodolo mondo mi oket maino itieko puonj magalagala mondo res ngima oganda. Moko kuom jotelo mag ute lamo manitiere romono okoni romo makamano biro konyo e kelo kwe gi ng'eruok e kind jotend dinde mopogore kamoko bende lero ni poni sirikal ok oketo yore mag tieko puonj makoch to midhiero makamago nyalo medore. Gisiro chenro mar pedho puonj e ute mag lamo ka gichiwo kata gijiwo kang' mar chik ne jodolo magalagala. Neno la Mungu unakufa kweli? Huwezi kufa. So anybody teaching something contrary which makes you die faster, that is not religion. Hiyo sio neno la Mungu. Ni maneno ya Shetani, anatumia nguvu na Mungu kwa hii dunia mpaka unaweza fikiri karibu asini Mungu, lakini hawezi. Barabara yake ndio pana na watu ni wengi na haijai. So ni vizuri kabisa sisi wa Kristo tuongeze bidii kwa maombi. Maombi ile ya ukweli, ile inatoka wapi? Maombi ile ya Mungu, Mwenyezi Mungu. Tumefaidika sana na mawaidha DCC wetu ametupea, na kuanzia leo nataka tuwe na ushirikiano mkubwa kati ya kanisa na serikali. Na kwa maoni yangu binafsi, mambo fulani maovu mengi hutendeka Kenya kwa sababu ya wachungaji kutokuelewana vizuri kati ya makanisa mbalimbali na kati ya serikali. Lakini leo tumeshauriwa vizuri sana na DCC wetu, akasema kanisa ndilo kubwa, kanisa ndilo lina mamlaka makubwa. Kwa hivyo tukiweza kujua sehemu yetu kama kanisa, sisi ndio tunaweza saidia serikali. Wadhi nyime nyakora mogi nyithindo ariyo ma johigni 10 kod 2 wito ngimagi bang' min-gi wang'ogi e ot e gwenge mag Saini
e boma ma Kajiado. Wachore ni miyono lo ichwang' mare kuom nyithinde kaluwore kod gwandruok e kinde kod jaode. Kaluwore kod jirende mage, miyono opong' kod mirima mang'eny bang' fwenyo ni jaode okendo dhako mar ariyo. Jolibambago kata jirendego mane ochopo e kar masirno wacho ni tieko majno ne otamogi ka gimoro amora mane nitiere odno kanyakla kod ute jirani mamoko ne mach owang'o. Miyono to ne oresi kendo medo yudo thieth e od thieth ma Kajiado. Komanda mar obila e kaunti ma Kajiado Daudi Loro Nyokwe owacho ni ringre nyithindogo otere e osiptal kata kar kano ringre ma osiptal maduong' ma Kajiado. Tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Sasa wewe ndio rudisha vitu zako, fanye nini? Nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena karudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu, akaniambia kima Majeni, naomba kuja unisaidie. Sasa si kwa na venye naweza msaidia, mlango wa bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, Mama Jeni kuja unisaidie, Mama Jeni kuja unisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Na nilikuwa tu peke yangu hapa. Watu wa kijiji ya Saina wamehangaika sana, wamepitia kipindi kingumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu. Watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzazi ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana. Mama na baba walikuwa nagombana. Sasa tumepoteza maisha ya watoto hino ikizimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zimamoto hii mambo haigetokea mahali imefika. Otimo mosainya kendo medo kwa janyuol kata jogo ma odagi nyithindo ni kinde ka kinde ma poni pogruok moro nyalo betie. To chutho nyithindo matindo maonge kod ketho to kowinjo bed ne rwako gik manyalo miyo ngimagi ng'adore machuok e kinde ma unwegi manubedo kod mor ka ukelogi e piny. Wawere gi mago odhi motende kod weche mag masira. Riwruok kata wang'iyane motende kod weche mamoko ma riwruok moro mong'ere ni Nyimine Empowerment oloso chenro mar chiwo puonj e wi weche mag nyodo ne jodak e sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya. En chenro ma otaka yanga e kar chiwo thieth ma Kapio Health Center e nyasi motele kod jakom mar riwruogno Lona Nyandat. Bende wacho ni chenro no geto mine ma pod tindo, mago mani kod ng'ol mopogore opogore kod mago modak kod kute mag ayaki. Nyandat wacho ni gisefwenyo ni minego osebedo kiketo tenge kendo ok nywandgi e thoth chenro ma ithoro bagi e gwengego. Ka bende owacho ni gibiro nywando puonj e wi chenro mag komo nyuol, puonj e wi tuoche mamako joma mine moting'o kansa mar thuno, pima e wi tuo mar ayaki kod tuoche mamoko mathoro mako joma mine. Oywago nok mar yedhe mag komo nyuol e kaunti ma Siaya, owacho ni gigeto kelo yedhego ne mine maoyo 1,000 e kaunti no. Young women living with HIV also be neglected when it comes to matters of sexual and reproductive health, especially access to services. Or you don't need opinion access services either because services gine subtende ginte kondema board manyiwa mongolo kunyal choke ama services giniti subtal ndio but moko are being charged. For example, kata removing or inserting an FP method is being charged in some facilities. So we have decided to bring this closer home to our young women to ensure that then they're able to access these services. Gimanyalo kwayo sirikal mondo konyo ni gibed ka giketo services kaka koro makawuono ni gikete mapiyo piyo kata ka koni ginyalo kawo matin mar services mag thieth. Nikech sana wan jomong'ol wayudo pek sana kuom thieth. Nikech mondo mi kaw garama no kaw nauli chuni ni oposti sababu gimigole bende. Erokamano nyakoro Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien mag Migago ka oyweyo mare mokwongo. Kata kamano kapok adhi e yweyono, wang'iyo moko kuom ote ma umedo chiwonwa kaendi. Wadhi nyime ka Otibo mar Mubachi wacho ni winjo Ramogi TV yo makare. Kendo ka wadhi to wang'iyo machielo ka Jojo Tieno Ng'ondo kawuok Ahero wacho ni waneno ka weche manyien chopo na wacho ni awuoro mamano gi mirima
nokoro nochune mondo oket kuom nyithinde mokao oko ngima nyithinde ariyo mogan kawuok othith kwayo ne jo-Islam hawi maber mar yweyo mar Idi ma kawuono. But winji maber ahinya gima wuoro ni Ruto medo chumi to pesa bende onge. Paul Akomo kanitiere gwenge mag Sindo wacho kamano. Piny pek kendo pod obiro medo bet mapek. Warito wach jo Azimio nene malera ahinya antiere nyakach kiluongo ni Calvin Sokoth jakonyuro. Erokamano ahinya. Kasto ka anoka ngato ndiko na Reverend Father Suspita mar Lejo Maria wacho ni point of correction as Ismail Abraham na dwaro chiwo Isaac wuode misango Ismail to kaluwore kod ndiko mar Quran nyakora Mogi. Aparo ni Suspita okosomo ne wawuoyo kaluwore kod ndiko mar buk mar Quran kaluwore kod kaka gindiko. Miyo gi sani to yiena mondo mi akaw yuyo gi kanyo ka waduogo pod wan gi mathoth kokalo e Ramogi TV weche manyien mag Migago. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa Mamanjit House mayudore Accra Street, apaya mapol Mboya. Gochie nono abiri ariyo auchiel adek aboro mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Machiegni kendo nyakora Mogi bang' wuok e yweyo no wadhi nyime gi weche manyien mag Migago. Kamoro amora ma intie bed gi thuolo mar yudo ng'e mathoth. Jagoro maduong' mar somo mamalo Beatrice Inyangala olando ni piny owacho geno mar yawo ayanga mbalariany motisi kaka Open University of Kenya mang'eto miyo jopuonjre thuolo mar medore e bwo tend sirkal. E romo manobagi e mbalariany ma Meru, Nyangala okone sirkal biro medo kwan jopuonjre masomo kos mar Medusa kod lony manyasani kowuok e atamalo 20 nyaka atamalo 60. Jatend mbalariany ma Meru Romanus Odhiambo owacho ni midhiero maduong' maduoko piny rang'iny mag somo kata nonro ma itimo e mbalariany en rem yudo sir mag omenda madwarore kendo miyo jopuonj mag mbalariany tich matek ka gichiwo tiegruok mana gi buk kende. Jakom riwruok makedo ne alwora e pinje mag Afrika Pakja Mithika Mzalendo kod jokanyo mamoko olero ni midhiero mathiro kenge mag keto e tim dongruoge motenore kod lek mar higa 2030. The Ministry of Environment, in the planning, we have actually the blueprints, our vision 2030. But do we really implement that? The problem is implementation, because the question is whether we have the means. It's unfortunate that as a country, sorry as the PS, I'm talking a bit tough on this, as a country we do not have money put aside for postgraduate research. Universities world over. As a professor, I basically dream, but the implementation, just like the Bible says, is actually done by the students. And so we need to have some strategic ways in which we can put money also for postgraduate, for research. Very soon, I think the President will be launching the Open University of Kenya. And this will be very important because we have students who
over the years did not meet the qualifications, and so they were not admitted in the universities. This university will be open very flexibly for them. We also have students who might have pursued diploma courses or certificates and wish to acquire a higher education. So again, this opportunity will be there, and we are seeing this space as a space for enhancing technology, not only for that university, but for all other universities, so that all together we are really a hub for knowledge generation and for digital innovation. Jatend migawo mar jotije pachoka Florence Bore owacho ni piny owacho osechiwore mar neno ni rowere ma pachoka oyudo tije kaka nosingi gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde ma kampen. Bore wuoyo e kinde mano ya ayanga kar timo orako kod kar yweyo moro e boma ma Nairobi, kama owacho ni piny owacho osechako tiyo kanyakla kod riwruoge moko kod joket mwandu mar neno ni giloso thuolo mag tije ne rowere ma thurka. Kar timo orako no biro miyo johera mag tuke mopogore opogore thuolo makare mar timo tiegruok maggi kapok gidhi e piem. And apart from the big investments, many Kenyans have been employed. I'm told Kenyans that have been employed in this project are about 400. And I want to take this opportunity to congratulate the owners and to tell them this is the way to go. Thank you for creating jobs for Kenyans. Thank you for giving a chance to Kenyans to work. We've employed over 400 people, and we expect to employ even more going forward. But right now we're starting with the 400, and most of them, even the skaters that are skating with us right now, that are going to train people to skate, are the skaters that skate in Nairobi town most of the time in Sundays. They usually don't have a place to skate, but right now they have a place to skate. They're having fun while they're earning something at the end of the day. Now it is going to be a good sport, a sport where you can just come and enjoy yourself. But more importantly, for our kids in Kenya to learn, and especially Nairobi, I want to tell them, Nairobi, we don't have many fields where kids could go and play. So today we are happy to see such a venture, and a venture that will take in young people who will now move on. So Nairobi now becomes the hub in East Africa and Africa in general to make sure that the kids and those people that skate get an opportunity to showcase their talent and display their talent along here instead of doing it in the streets, and of course expand their skating prowess within a secure environment within parklands. Wadhi nyime kwa Ramogi owuoye ma otimore Nairobi kod yore mag jiwo tije ne rowere. Kama wadhi Siaya, moko kuom jotend rowere kaunti ma Siaya dwaro mondo apisas mag sirikal mar kaunti no mane ong'iewo kom mar jalup gavana ma omuonyo omenda maromo milion 1.2 mondo koro ogwe tao. Rowerego wacho ni mondo tim nonro ewi kuo mar omenda ma kamago e malongo. Director mar weche mag omenda e kaunti ma Siaya Jack Odinga kod nyawadgi mochung' ne weche mag ng'iewo mwandu kata procurement Martin Okwat nyaka koro ogwe tao. Bende gikwayo gavana James Orengo mondo owuog oko motegno mar kwedo weche mag mibadhi kaachiel kod kawo okang' mager ne apisas mage machilo mag mibadhi omieno. Ni ng'ata ng'ata mobedo mentioned en corruption crimes en ng'at ma ok onyal bedo investigated ka en office because it will interfere with the investigation. Emomiyo koro wakwayo ni Mr. Jack Odinga, who is in charge of finance, and Mr. Martin Okwata, who is in charge of procurement, let them step aside, giwuog matin gibed thenge investigation or team wang'e kaka kom ne nonye 1.1 million. To wapenjo, the biggest question en ni ka kom mar deputy governor nonye 1.1 million, komb governor to pesa di. Ok nang'eyo ni ati jok mosekedo ni kelo ber mar piny ni kako Orengo nyalo yie mondo governor jalup mare onyiew kom obede kom mar moingo milion 1. Ka Siaya osuptol ma Siaya maduong' to podi mon dhi tho kanyuol onge yath e osuptende to governor to bete kom moloyo siling milion 1. Gidwa ni wachom kure kaka jo Siaya. Adwa kwayo MCS ni gi identify roles mono yieri mono gi team
to gibedo crusaders, gibedo praise and worship team. Giduog piny mondo gi identify gima jo piny noro gi mondo gitim e county to mana gima gitim mamago tija dek. Gi oversight the government, gi legislate to gi represent jo piny e yore madwarore e yore mek dongruok. Oganesia apedha ne jonjore ma osebedo katimore e gwenge mag Baringo South nenore kama koro sani koro chako nyago lemo. Jodak koro dok e mier kendo gigero ngimagi manyien e yore mag pur, pith to kod jiwo weche mag ohala. Jodago bende koro puoyo kwe ma osebetie ka gijiwore e yore mag dongruok maloko ngimagi. Hii mlima mahali tunasimama sasa, hii mlima ni mlima ya Karkarun. Hii yote hii kuanzia hapa mpaka huko juu, na mahali kulikuwa babaya sana ni area hii. We have people from Kasiala who have gone home. Arabal area wamerudi nyumbani. Korkorun areas that was a no-go zone. The governor will tell you here that people have already gone to those areas and they are trying to settle. And I want to thank the people of Baringo County, and specifically those from TRT, that we are happy that there is peace and security. I also want to thank the national government and all who are concerned in bringing peace in the county. Now our people can farm. We are doing irrigation even in those places that did not have security. Chache, mnaomba kidike asitu kutuongezeka IBR wengine kiasi ndio chenye watu wenye wanaweza kuweza watu zaidi na kusaidia askari waonyeshe mahali penye hao malaka mapandits wako na hao maraya juu maraya wanaenda hata usiku. Duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ogolo siem ne tend counties e wi mibadhi ma itudogodo chenro mag KOP kod rito alwora e counties. Kambi mochung'ne KOP e county ma Kakamega Kakwasco okwayo kawo okang' mar neno ni gikedo gi kuo mar pi bang' loso aput mar obila mabiro timo pedha ne achije ma osebedo ka kwalo mwandu mag pi e county no. Koloso gi jofwamb apisi mare mantie boma ma Kakamega, jatatije kambi mar Kakwasco Michael Ogol koro ne owacho ni aputno ma oyangi kaka Kenya Police Water Unit biro timo pedha mar kedo kod achije makwalo pi. Olero ni kambino nitiere gi geno mar gero kuonde ma pi wuokie kendo keto tengni manyalo konyo e kano pi kuom ndalo mang'eny mabiro konyo ganda. As a company, when somebody is employed, you sign a code of ethics, a contract, so that should you be found doing contrary to what is stipulated of our policies, then appropriate action is always taken. We know the staff have a right to be heard, they have a right for fair administrative processes, so we have a staff disciplinary committee that if a case is reported, then we channel it to the committee for investigations and appropriate action is taken. Governor mar County ma Busia Apollo Tuoma notelo ne MCS kod jotend migepe e tend county mare no e limo skunde ji giwegi ma Ebenezer Academy mar ywago jopuonjre 8 manowito ngimagi e masira mar apaya. Masira no manotimore e alwora ma Kaburengo e apaya maduong' mawuok Eldoret kochomo Webuye e thuolo machuok mokalo nonego jopuonjre 8 kendo weyo jowadgi mamoko kod hinyruok. E ote mare Gavana Otuoma wacho ni en buok tok ne yudo ote kendo timo mos ne jonyuol kod skunde Ebenezer kuom lalo jopuonjre 8 go. Otuoma bedo singo mar konyo jonyuol e chenro mar iko mar jopuonjre go. Jadolo mar kanisa mar Anglican Bade ma Busia Stephen Manya notelo ne alama machuok ma ne ringre go ka spika mar odura mar county ma Busia Frederick Odilo mano chopo ote mag kuyo mag jood bura. Omiyo mtumishi wako Bogongo leo ya uso wako ukawafariji na faraja zitokazo juu mbinguni. Malaika wa Mungu wakawazingire, Roho wa Mungu anena.
Wainue Bwana kutoka katika utukufu mmoja hadi mwingine. Wape amani tunayojua mbinguni. Waongezee nguvu maradufu wakapigwe weweza. Hii imefanyika. Ni pigo kubwa sana kupoteza mtoto mdogo. Kwa hivyo kwa niaba yangu na kwa niaba ya Assembly, Migago and the school Pelele, kutoa rambirambi zetu za dhati kwa msiba ambao umetukumba. Tulipata maneno haya wakati tulikuwa nje ya kaunti katika shughuli za kiserikali, na tukaweza kujaribu kuongea na timu yetu ya kaunti ambayo inaitwa disaster team, ambayo inahusisha serikali kuu kupitia kwa ofisi ya county commissioner, county government na Red Cross, wafariji, watia moyo, ili tuweze kukumbatiana na ile janga ambalo lilikuwa limetupata. So kwa sasa hii tu mimi nitasema poleni sana, na wahusika wote tena pia asanteni sana kwa njia yote ambao mmeweza kusaidiana. Odhi nyime jopith mawuok e gwenge 15 e kaunti ma Tana River koro mako pur motegno. Lokruok mar kor lwasi oseduoko chien e yuto margi, to ahinya kowuok kuom pith mar jamni. Gino makoro chunogi mar weyo pidho jamni kendo gidonje e pur, ka giwacho ni gige pur mowinjo bed ni sirikal mamalo komiyogi to biro miyo gi mijing'o mar dhi nyime gi chenro mar pur. Ukulima ya huku sisi tunataka kulima saa hii, kujitolea kwa hali na mali, lakini shida kubwa ya sehemu hii ambayo tuko ni barabara. Hasa ukitoka huku barabara kuu kuja huku kivuko ya Dibe, tunaomba serikali kuu kiwezekana biriji ijengwe immediately kwa sababu ya huduma yetu ya huku. Bila barabara hatuwezi fanya kazi. Kufyeka mkono hatuwezi kulima shamba kubwa kwa sababu ya shida ya barabara. Matinga hawezi kuja kwa sababu ya barabara. So ile jambo ambayo imenifurahisha zaidi ni kuona wafugaji wengi pia wamebadili nia ya kuwa wakulima. Ni kwa sababu gani? Wafugaji unapata mara nyingi wamekuwa wakiweka mifugo, lakini climate change imekuja in a way that drive watu from kufuga na sasa imeingia ukulima, na sisi kwetu ni advantage kubwa sana kama watu wa Tana River because tuko na hii ardhi, na tunaomba serikali ikipata ile mashirika ambao sasa wana support hii issue ya climate change, Tana River ipewe kipaumbele pia. Tunaomba vile vile watukumbuke kama ni madawa ya kupiga ile ardhi tupande, ikifika wakati wa kupanda watusaidie ya kupiga mahindi, kwa sababu wengine tuko masikini, hatujui hata tufanye nini, wala hatujui tufanye nini kabisa. Kwa hiyo tunaomba matusaidie, wasituache, ili ya kwamba hata na sisi huku tupate hiyo kilimo ikiwa inaiva, watoto wetu watasoma. Owuok gwenge mag Tana River wadhiane e gwenge mag Nandi. Jopith mag dho chak e gwenge ma Kabiet e kaunti ma Nandi obago ng'anyo ka gigolo ywaggi e wi dok chien mar nengo mar chak kod telo marach manitiere e riwruok matayo ohala mar chak e gwengego. Jodago nobago ng'anyo nyaka e apisi mar riwruok mar Kabiet Dairies kama ne gidwaro mondo mi giduoko wi omenda maleo kod duoko piny nengo mar chak, kata obedo ni gikelo chak e wang' sa. Kaluwore gi jopithgo, nengo mar chak oduok piny kowuok e siling 45 nyaka siling 35 kuom lita ka lita. Kendo bende wacho ni kuom dweche 4 mokalo pok giyudo chudo margi. Gikwayo jatend migawo mar riwruoge mag Saga Simon Chelugui mondo mi odonjre mar resogi, nimar moko kuomgi ok nyal kata mana tero nyithindgi e skul kaluwore gi yutogi mani piny. Osuru ma ijuogo e wi modhi mag nyamburko ma osebed ka imedo kinde ka kinde koro medo kelo ywak
mawuok kuom oganda matiyo kod mwanduno kama koro gineno ni onge ber magiseyudo kowuok kuom osuru ma ing'adogi. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, osuru ma ijugo mondo mi olos godo ndara ema medo kelo liet, kama bende piny owacho pod nyalo chuno mondo mi omed osuruno e kinde mabiro. Dwe ka dwe, diesel kod petrol ma ok tin ne lita milion 380 inyiewe thur kaka luwore kod kwan ma igolo kod duol matayo nengo mwandugo EPRA. Lita ka lita ma oganda nyiewo oting'o osuru tieng' nyadiboro. Osuru makawo chiegni nus mar nengo ma EPRA lando dwe ka dwe. Nitiere pesa ma bende nitiere ma ing'ado wagande sa asa mwadhi olo fuel. Pesa ni endi osebed king'ado wagodo all along. To kwane ka pesa ni konyowa kubiro kor kang'owa loso ndara wane. Osuru ma ong'ere kaka road maintenance levy ne ochak juogi mana ken siling 3 kende lita ka lita. E nengo masani, jo apiko kod weg nyamburko golo siling 18 lita ka lita ma ginyiewo mondo los go ndara. Kata kamano, jogo matiyo kod moko kuom ndernigo pod medo ywak. Ka koro kata sama wuoyo kodi ni ndara otimo radhni ma kata kaka ji ringe ndara onge, japeng'o siko mana ka en kafundi no bende pesa onge, spare part cha be ni malo. Mama mboga winjo matek makata ka pikipiki obiro kode, nyanya cha otore morumo, maembe otore morumo, paipai otore morumo. Koro mama ni en kata kodhi e kibanda kacha modhi yawo gik moko, tiyudo ka kata gima ouso onge, gik moko kethore te ne wach ndara. Kichaki wuok ka ing'iyo ndara ma Kibos nyaka Chiga, kochiko Ombei, rach mokinyal ringe, to wani dwa ng'adwa. Ting'adwa to ndara te marach ma gima dang' iwache ndara kanyo onge. Ndara rach ma sasa migolo pikipiki, ok irimo kiloso pikipiki, to fuel be ni malo. En lal ma giwacho ni okalo nyaka pek ma giyude ndara kende. Sani ndara ni miyowa shida kabisa. Kata sani kiluwe nyaka chakre Elgon ka kidhi yo Mbeme, en gi bugni mang'eny. Samoro kiwuok ka idhi tich, samoro ichope ot ka dendi ojon. Masani mae be miyowa shida kod mine mwadak ge ud. Tij road maintenance levy manyuolo chiegni siling bilion 7 dwe ka dwe bende ichich godo. Janon buogi omenda Nancy Gadhugu ne ogolo penje wi tij omenda maromo siling bilion 2 gi milion 700 mawuok ewi aguluno higa mokalo. Bede migepe kaka mochung' ne gero nderni mayudore e bombe, Kura, nderni madongo Kena, kaachiel kod Kera magero nderni e gwenge, duto yudo omenda mar loso ndara kowuok kuom oganda manyiewo modhi nyamburko. Kaka nderni medore kod kaka moko kuom mitokni chako tiyo kod teko stima, nyalo biro chuno piny owacho mondo med osuruno, ponono ni ting' mar loso ndara pod ibiro we lwet jonyiewo mauta. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Chiro mar gwen luwore kaka ichore. Gima watimo ni watimoga gima iluongo ni market research kata market analysis. Improved kienyeji ni obiro nikech tuoche mar gweno bende donje mang'eny. Gweno be kineno kienyeji cha odongo mos. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Moluor gavana ma
Kisumu County, Professor Nyang'nyong'o ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko ge tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itek gopeni ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondao mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo geng' kuma nyalo betie. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Machiegni waronje weche mag tuke. Lionel Messi nyoyuoro e tugo mar chiwo luor